wach mak mana dwa cham. Anaparo gi pacha ni leaders wa sentiments magigolo ema bende temo goyo chama piny. Aparo ni ndalo tema sebede siasa kang'iyo kaka ogayo marwa mano Senator Raila Amolo Odinga ne timo siasa ni. En more interested in tego chama, grassroots mobilization. Gik moko ni ati who is a presidential candidate. Gini ne biro ga mano automatic. Be kendo nitie jok mane lando mang'eny didwa chung presidential candidate kasto yudo ka bang'e giduogo consider babe mo wewe ne gini. Even other coalition partners kaka Kalonzo gini nani Wetangula gi kane gibiro kada dire code 2013 ne gibiro lakini gibiro gineno ni adier ODM tema ni giwafuezi mang'eny ko we wamegi the man to the flag bearer so ko man deputy gima chama nyalo timo sani. You don't have to ask for deputy president. Just strengthen the party at the grassroots level. Kata mana keribu neno ni yawa. Jogi chama ni tek. We amigi mondomia aselka nikech adwa western to gine magine western kacha. Mana unity of purpose mana wachacha. Gi make sure ni coast our stronghold region kaka coast to be intact. Gidhi to kana kumane kaja komne dhi edire moko tiluoko ne jokalolo ne nyaka pien yuene wangayo. Iwe ni gine ne biro. Giket to kana cho bed intact. Gidhi ma community ni solidify ma community. Inipa ni president ni wirach. Okambo boko neno ni bwana ODM ni to ko we wakawra di metka. But you don't ask. Ani ngine tinde gima ko kana do kana no ga moko wacho ni we demand respect. Ni se bijo chieng wote jakom ne wacho ni ngato ni I demand respect. Mako sentiments ba no ya kum jakom. Jakom ni po mo ni neno mo na ka you respect because of who he was and how he carried himself. So if the party can get back to the rails kama ne Amolo we ni wanyalo dok kama ne kaka ne jakom timo gik moko. Bwana we will not even demand respect. Respect bo me wa me. Nikech podi da tege kaluo to pod wantiere koda gwenge mamoko. Gwenge mamoko gi kill these leaders together. Onge gima kaka sani, onge gima nyalo mono the party tax kata mna nyongo mana wachacha to intervene between Baraza, Oparanya and these are the leadership. Mondo ge unite Kakamega. Because a divided leadership marka Kakamega nyiso ni awawe toka Kakamega more the day. But kwa yudo kaki kilo Oparanya gi ngane ne gi Baraza together gina bina bura gina gite okilge kanya owuoko gi solidify was ni Kakamega. Wadhiveiga wamanya ni usosi angonga nani otichi lo jogete waduogo gi kamora chiel. Then those are our strongholds. Wadhi Busia wamanya kaka wanyalo kelo leaders mag Busia together. Yeah? Then wadhi kunde oko kunde ka Nyanza kende Nyanza alone okbimiyo miwa deputy president. We don't need to demand for these things. We just need to make our party stronger. Kaka nyawanga walandega ni south of Sahara, north of Limpopo. Huh? Onyalo mana bedo strong ka wakilo wa activate with the grassroots politics maja komcha to wakilo party motegno. Ibro yudo mana kaja tend pain. Bro wacha kende. Ni kama kuro chopeni to waneno ka areas gigina. Kata muna zoni, you don't even need zoning. Ero kama na inya.